MCAs ma county ma Nakuru oyangoni nok mar apisas mag thieth kod tich ma weth mag apisas mag thieth ema kelo tho mag mine madhi konyore e osiptal ma Naivasha level 4. Kamiti mar weche thieth e od bura ma Nakuru koro dwaro mondo okaw okang' mager ne apisas go ma bende ginyiso luoro mage e wi medruok e weche makamago. Magi no oyangore e kinde ma jokanyo ma kamiti no timo limbe osiptal no kaluwore gi ywak mag jopiny. E juma mokalo, jodak ma Naivasha no bago ng'anyo oko mar osiptal no kaluwore gi tho mar nyako moro ma jahigni 23 manolalo ngimane kokonyore. Sirkal ma kaunti ma Nakuru noriembo e tich kendo daro moko kuom jokanyo e board matayo weche thieth e osiptal no. I think it is a shame to have cases in the 21st century where a mother comes, dies and leaves a child. I think that is really terrible. And that's why we are saying that the necessary authorities, other than transferring, ought to make sure that action is taken and disciplinary action ought to be taken so that the confidence of a patient can also be restored. Majorly, one of the issues that we have discovered about the facility, it is understaffed and the workload is growing day and day because other counties there is also challenges on the other sides of the counties whereby all the patients are trickling down here. Tumesikiza mambo yote na tutafanya uchunguzi yetu kabisa na tutafanya report. Na niseme si vizuri ati pengine mmoja alifanya hiyo makosa, tusiseme madaktari wote ni wabaya, wacha tukubali kwamba wanatutumikia na wanafanya kazi. Na makosa ikipatikana mwenye amefanya makosa anafaa kuchukuliwa hatua yeye mwenyewe mwenye amefanya makosa ili kuavoid kesho watu kama hao kurudia makosa.